mamoko mag lony manyasani. Ngeno marwanya kwa Ramogi juang ni odhiambo mari teri makare odhiambo mar ariyo ma bende wayango ni biro mar TV mari migeno mar Ramogi TV warwaki ni machiegni mar yudo weche manyien kokalo e Ramogi TV. Nyinga en George Mbadi. Machiegni nyikwa Ramogi nyinga Lydia Ageyo. Jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Wachako kod wach mar ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta odhi nyime gi puoyo ber mar paro mar chik mar BBI. Kane ochiwo twak mare mar chal piny Kenya e od bura, Kenyatta ne okowo ni BBI ne en agenda mane ichwalo gi jopiny giwegi. Kata kamano okowo ni nitie ji moko buora mane wuok oko mar thiro paro no endo. My administration did attempt to resolve the constitutional dilemma facing our country. We went to the people, and 5 million Kenyans agreed to initiate the process of putting the First Amendment to the 2010 Constitution to our vote. The First Amendment, honorable members, was thereafter taken to county assemblies, where it received nearly unanimous endorsement. In this august parliament, the people's elected representative gave the first mandate a clear nod of approval by a margin in excess of 2/3. If indeed, and I speak to those that need to listen to this, if indeed Article 1 of the 2010 Constitution states that all sovereign power rests in the people of Kenya and can be exercised either directly or through their representatives, the people made their voices heard with regard to the First Amendment. They exercised this power directly through the IEBC petition for constitutional change. They made this petition indirectly through the county assemblies and parliament, and the record of parliament attests to the fact that the people of Kenya wanted a constitutional change, but a few individuals sat down in a back room and they decided otherwise. Nyakora mo kapod wan mane etwag no ero kapod wan etwak mar chal mar piny Kenya no ero jatend piny Kenya wacho ni serikande oseketo mahino e bero chumi maturka. Kane ogolo twak mare Uhuru Kenyatta wacho ni osetiyo matek mar bero kit ngima koda yore ohala masani omiyo piny Kenya ikwano kaka achiel kuom pinjego eko ma uchumi margi ber e kind pinje mamoko. Allow me, honorable members, to start with the economic acceleration, which is increasing the speed of achieving our economic goals. I also use the word acceleration to imply the mechanism of multiplying our economic fundamentals. When my administration took office in April of 2013, we were eager to multiply what was bequeathed to us. And I am happy to report to this
Parliament that we have multiplied our critical fundamentals in ways that even I did not imagine possible. For instance, in 2013, Kenya was Africa's Watimo mos nyakora Mogajwang kuom chochni mobedo e duol endo e kinde ma jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne loso kochiwo twak mare kotendore koda chal mar piny Kenya odhiambo ma kawuono niendi e od bura maduong' mar piny Kenya. Kamachielo en duond bura mar ODM osiemo duol matayo chenro mag yiero e pacho ka IEBC ni one ni yiero ma higa manyien otim e yo maratiro kod adieri. Migosi Junet Mohamed ma en apisa mar ODM mang'iyo weche mag yiero okoni tend ODM ng'iyo matut kaka chenro mar ikruok dhi nyime ne yiero nendo kendo ok gibi yie ni mibadhi donje chenro mar yiero no. Taki kuongea kama vile mimi najua nyinyi mlikuwa mnapigia baba kura kwa wingi, lakini kura yake inaibiwa kila uchaguzi. Wezi wako wengi huko. Kura yake ifiki Nairobi. Mimi najua mlikuwa mnachagua yeye. Hiyo ndio ukweli. Lakini huko ni mbali, kura inapotelea hapo katikati, haifiki Wajia kwa hewa. Safari hii nataka mchunge hiyo kura, mpige kura kwa fujo, kwa sababu mwenye macho aambiwi tazama, mwenye masikio aambiwi sikia. Serikali ambayo inakuja inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni serikali ya Baba Raila Amolo. To kapod wan mane weche go and komag siasa ogai mar duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga koro chano timo limbe sub county ma awendo e county ma Migori chieng' tich ang'wen jumanieri. Migosi Odinga ne winjore otim limbe mare nogo odiochieng' makinye to kata kamano limbe ma kamano endo nochor nyime kaluwore gi limbe niendi ja od bura ma awendo Walter Wino kanyakla koda jotend ODM ma Migori osiemo josiasa ni jo kik ket siasa mag kor gwenge e limbe no endo. Migosi Odinga ma idhi ten gi jodito moko mag piny owacho igeno ni telo e nyasi mar yawo chiro madede moger e rang'iny ma nyasani e nengo mar $70 to kod yawo kar tiegruok mar weche thietha ma awendo. Jotelo go bende chano romo gi tend kambi mar sukari Masoni kapo gibago romo mar siasa gi jopiny e boma no endo ma awendo. Warwako Prime Minister Migosi Raila Amolo Odinga chieng' tarik 2 mano en Thursday week ma wantieni. Onego bed ni obiro nyoro, obiro kiny lakini ng'adi nikech function ma president nitiego kiny Nakuru ma ikete Nakuru bedo upgraded to city status. Koro wasudo budho bedo chieng' tarik 2. Wagombo ni onge local politics bende poko yawo. Presidency ema dhi nyime. Koro ng'ano madwa diro wach bende ok nomi thuolo. Wabro miyo thuolo Raila gi wende, jomodong' en mana fuayo tido kibedo piny. Nyakora mogen mana dakika 10 kende bang' saa 1 kama bende wakeo ni weche giri manyien to wakao thuolo ni mar Ageyo machuoka to pod wan kod weche wakao ni mondi bedi kodwa. Fikidhi mabor nyakora Mogajwang. Tich adek, saa 1:45 mar otieno. Kowuok nyandwat nyaka milambo, wuok chieng' nyaka podho chieng'. Ru kendo ru piny mar ru gi mage, nitiere kamoro achiel ma dhano romie. Magi are some of my most expensive chicken. Diambo koseket chiemo e mesa. Bende ng'e kuma chiemo ae, makri kodwa e chenro mar pur kod ohala. Ramogi TV yudore e ADNL, Signet, Citizen Digital, View Sasa, YouTube kod kuonde tudruok mamoko mag lony manyasani.
Kete Ramogi TV wanyisi ni kae ndiye kama yude weche duto ma idwaro mondo minge ahinya to weche manyien odhiambo ma kawuono ni endi ka omedo dhi nyime koda weche manyien gi sani endi. Ka pod network mar chal piny Kenya, jatend piny owacho ni serikande oseketo mahino e bero chumi mathur kaeni. Kane ogolo twak mare Uhuru Kenyatta ne owacho ni osetimo matek mar bero kit ngima koda yore mag ohala masani koro miyo piny Kenya en achiel kuom pinje ma ochumi margi ber mokalo e kind pinje mamoko. To start with the economic acceleration, which is increasing the speed of achieving our economic goals. I also use the word acceleration to imply the mechanism of multiplying our economic fundamentals. When my administration took office in April of 2013, we were eager to multiply what was bequeathed to us. And I am happy to report to this Parliament that we have multiplied our critical fundamentals in ways that even I did not imagine possible. In 2013, Kenya was Africa's 12th wealthiest nation with a GDP of 4.74 trillion Kenya shillings. This GDP was accumulated in a span of 123 years through 4 administrations before ours, because I include the colonial administration. In just 8 years, my administration has multiplied the GDP by a factor of 2+. Today, our GDP stands at Kenya shillings 11 trillion, up from the 4.75 trillion. Erokamano nyakwara Ramogi Juang kuom medo bedo kodwa gi sani ndi wang'iyo mago matimore e od yalo buche kama bende wang'iyo wach motende koda mibadhi ma osebed kiwuoye e FKF e pacho kaendi. Kama bende jakom mar FKF Nick Mwendwa owe thuolo gi rambum mar milion 10 bang' dagi iye ketho mar mibadhi mane osomne e doho mamalo e boma ma Nairobi ka. Achiel kuom ketho ma bende oyude godo en mar mibadhi mar omenda mar siling milion 29. Doho bende ong'ado ni barupe mar wuoth mondo odong' e doho ka PC mare mag FKF kumosebedo ka otaye weche mag adhula bende kik odonjie nyaka tiek nonro mar kesno. That the accused person shall be released on a cash bail of 10 million shillings. That in the alternative, the accused person shall be released on a bond of 15 million shillings with 2 sureties of a similar amount. That the accused person shall deposit his passport in court until this matter is finalized. That the accused person is forbidden from accessing the FKF offices without leave of the court and in any event under the escort of the investigating officer. That the accused person is forbidden from contacting the witnesses in this case either directly or by proxy. Nyakora mogito kwa nyisi mana matin kalore kod wach mara twak mabende kir mar Kenya no bedo godo kawuono nendi wach BBI mabende no wacho ni wach ni nen mana mar jopinya emane dhiro goero mondo one ni okalo kalore gi ber manoneno ka BBI ni dhi bedo godo. Kopogore koda wach mar BBI en ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta owuoyo ka wacho ni gedo mar dho wath nendo ma Kisumu en mano madhi yawo piny Kenya koda pinje mag Afrika ma ugwe ma bende dhi kelo weche mag ohala bedo mayot kendo dhi miyo dongruok yudore e gwenge ma Kisumu koda alwora mare. Wacho ni gedo mar dho wath nendo mar Kisumu en achiel kuom okenge madito ma sirikal mare ogoyo mar neno ni piny Kenya obedo achiel kuom pinjego eko ma inyalo wuo kuomgi kendo tudo piny Kenya koda pinje mamoko ma yudore Afrika ma ugwe. Kero wacho Uhuru Kenyatta bende wacho ni gedo mar weche machalo koda mano kaka reru mowuok Mombasa nyaka gwenge eko ma Naivasha kendo mano mi kuom jawinjo kata janeno marwa en achiel kuom weche eko ma bende kero lose kawuono ni twak mare makende mobedo godo odhiambo ma kawuono kowacho ni magi gin mana dongruoge ma piny owacho mare ne oketo nyime mondo mi oket yore mag wuoth kachiel koda yuto mar piny Kenya obed makare. Boma ma Nairobi adieri osebedo boma nendo ma iyudo ni wuoth bedo matek kata kamano ka biro mar apaya ni endi en gino makoro nyalo miyo wuoth bedo mayot kendo pono ni ng'ato lawo mondo mi odhi otim ohala
ohala kata mana e paw ndeke maduong' ma JKIA onyalo timo mano mapiyo kendo maendi nyalo miyo weche mag ohala koda tudruok makare e chuny boma ni ma Nairobi bende dhi nyime. Par ni ker kata jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne oyawo dho wedhe go eko maka dho Nam Chumbi mondo mine ni go eko mag twak ne waneno ka jood bura ma wakeini ni ochung' malo kendo omiyo sigalagala jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kaluwore koda wach ma kamaendi. Awaduokie matin e wach infrastructure kata mana gedo mag yore e pacho kae ni kendo ne en wach mane e ker neno ni mondo obed kaka legacy kata wach mabende bro pare godo. Koro ni to watudore koda jo Ageyo Lydia Kenya en wach mane dwa wacho watudore koda jo Ageyo na dwaro wacho mana kamano an bende mondo mi warok nyawadwa jo Ageyo medo osemolo kae nini kod twak makare mabende ok dwar mondo ikosi. Neni kete kaendi nikech jo Ageyo osebedo gi welo piny odwa nyisi ni to chal mar piny Kenya chalo nade. Maendi en wach makore doyo nikech en duol mar Ramogi TV. Jo Ageyo kopo ni intiere kare nyalo koro ni ndikao tungni endi mondo mi inyiso ganda nyikora Ramogi makoro keto wangi e TV mar Ramogi TV ni to chal nade piny Kenya igoro nade kendo dhi nyime e yo machalo nade. Jo Ageyo kinyalo winjowa? Erokamano Lydia igeni achal kagima winji to be ok awinji to erokamano nikech en odhiambo maber ma wabiro chako twak kaeri to kama odwari goye tach ahinya en twak ma wawinjo seche moko kende mokalo ma jatend piny mar Kenya Migosi Uhuru Kenyatta nochiwo e od bura Nairobi kaeri moluwore gi kaka oneno kaka Kenya chalo kuom higni 8 mosebede telo kendo wan gi jawuot luo ma wigi otimo jere mabo konyowa kaeri. Jumapil ka Jumapil, sa 12 mar okinyi. Injili muomo gode. Injili teko Jehova. Injili gima. Injili kalo. Machiegni e chenro mar Injili kalo e Ramogi TV ka wachako gi jipo. Nyithindo be wahero chokruok be nyaka wabed go koso nang'o ken. Kamano jilo wabro bedo gi wende mamiyi pako kendo idendo Nyasaye. Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 7 mar odiochieng' kikelo ni kodan Roda Nyarko Kitmo. An giluonga ni Jilo Jamwaka. And Ken the DJ. My Injili kalo. Ramogi TV yudore e ADNL, Signet, Citizen Digital, View Sasa, YouTube kod kuonde tudruok mamoko mag lony manyasani. Ticha dek, sa 1:45 mar otieno. Kowuok nyandwat nyaka milambo, wuok chieng' nyaka podho chieng'. Nam Chumbi. Ora jalal to mane koto lal, chalo koto rangi. Matani duto ng'eyo ni an Mbata. Nok adwa kijende. Jo kijende chikore ginok girit ganyiri matindo. Nyaka Nam Lolwe. Kal bago wa mang'eny. Helena Danini en nyakwar Gor Mahia. E chuny boma ma Nairobi. Kibira ni ber. Nyinga luongo ni William Osewe Guda. Wakelo ni siganda oganda luo kamora mora magintie. Matinde be awacho ga aja baringo. Samoro kazi ni aja sia. Awinjo malit. Mr. Mbija awinjo malit. Jofwambo magwa biro mili pode matuch koni kod kocha. Asebedo ka chunya taga ni an badhi toka ok oyudo pesa neno. Onge ng'ama osetho mobedo identified no to kastikele mochari to chir. Ramogi TV yudore e ADNL, Signet, Citizen Digital, View Sasa, YouTube kod kuonde tudruok mamoko mag lony manyasani. Mbak ndalo, wuok tich nyaka tich abich, sa 8 mar odiochieng'. Nyakwara Mboga Jwang. Chenro manyien kendo maliet ochopo. Wakuodho weche, ngolo maliet, kod mbaka mag puonj kowuok e counties duto. Piny oru manyien, koa e par Royal Media Services, wakelo ni ndhadhu mamalo moloyo e fwambo kod keyo e yor wang' jowi. Wadwa keto hemko kendo hingo ber mathoth mosebetie. Sharon Ong'ao, Cleophas Oluoch, Joyce Oduor.
George Bati, Lydia Ageyo, Trevor Ombija, Ochieng Emmanuel, Simfros Okinda, Jael Lieta, James Opondo, kod Milton Ochieng. Ramogi TV yudore e ADNL, Signet, Citizen Digital, View Sasa, YouTube kod kuonde tudruok mamoko mag lony manyasani. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Alright, erokamano kuom bet kodwa kete mana kae Ramogi TV ni manyien wang jowi modonje thur kaeri ma loso gi nyikwa nagi kendo miwa thuolo mar lalore weche mopogore kendo dhiamo ma kawuono wago touch twak mane jatend piny Uhuru Kenyatta ogolo kawuono mana seche manok mokalo kende kowuoyo kaka piny chalo e Kenya kaeri e bwo tende mosebedo kuom higni mok tin ne 8. Koro kawuono dhiamo ma kawuono wan gi yawuoyi adek yawuot luo kaka na wacho mawigi otimo jere yawuoyi midewe thurka madwani mondo konywa kolo weche gi mondo wang'e ni tang'o mane jatend piny owacho koso ang'o mane ok owacho mane kamoro nonego bed nowacho kendo abo mana nyisi malong'o nikech tura kucha wahero fulore to akiani ane mondo fulu koso ne modhi fulu awinjo ka Patrick Obath owacho na ka ni en jagame to Patrick Obath otelo ne foundation mar riwruok mar kambe mag jigi giwegi midendo ka ni Kepsa Foundation. Owacho na ni monda wach mana maler nikech chon nen e Kepsa to sani koro en Kepsa Foundation. Wan koda Daktari Collins Odote mabende en okil kamaloka achiel kuom okinde midewe thur kaeri mabende bo konyowa kolo weche mopogore kaachiel kod migosi John Mbadi ma ung'eyo ma en jatend wajumbe manok e bunge kucha chande to bende en jakom mar DUOL nago mar ODM. Erokamano kuom twak maro mar DUOL to kachako kodi migosi Mbadi ine iye kacha kendo ni winjo kaka jatend piny oloso gik mopogore nen twak mabor mararie kabisa ma kamoro kata en owuon owacho ni owinjo kodwa dhi mabor ahinya to ang'o miwinjo kowacho ma omori kabisa kaka ng'ama osebedo e bunge higni mang'eny to bende ng'ama osewinjo twak machal kamano higa ka higa. Erokamano ahinya jo mokwongo we chiw poch gi pak ne Royal Media kuom chako chenro mar Ramogi TV ni ogandawa ma kamoro nyocha winjo na Ramogi Radio to ok ne joma ni tok weche madhi mbele sani koro gibiro nenowa ka giwinjo dwondwa gi bang' wach mano kadhi penj bi penjo mar twak mar jatend piny owacho kawuono e od bura achiel wang'eyo ni kaluwore gi pend chik ma wan go sani nitiere dwaro pend chik 132 nitie kaka oketo gik ma jatend piny owacho nego wuoyie higa ka higa nyaka wuo gi jopiny manoyiere konyiso gi atwa mosegoyo weche mamoko ma bende wuoyie pend chik 10 miluongo national values. Machiel kuom gik manyaka wuoyie en weche mag kaka osejiwo sirkande mag gwenge miluongo devolution. Achiel kendo kuom gik manyaka owuoyie en gik ma kaka osego atwa e riwo jo Kenya kata riwo jo Kenya gi kelo kwe kendo bende nyaka wuoyie e weche machalo kaka ratiro mar oganda to gi mamoko ok dang' kwan gi temo tatiekgi. Then king'iyo pend chik 240 bende ochako dwaro ni jatend piny owacho nyaka wuoyie weche mag arita kwe mapiny.
ka na chikuyita ingene jatend piny owacho ne osomo twak mare to nitie kuond moko ma bende nokalo nikech bende winjo kowacho ne en oboke 234 king'iye te ka anyalo kwanyo gik mowuoye aparo ni notemo jiwo weche mag kaka oneno kosewuotho gi sirikande mag gwenge miluongo ni devolution gi kaka pesa mwasebedo kwamiyo sirikande mag gwenge to bende kane pok otieko tineno kochako oywagore ni kigombone ne ber ka pesa mang'eny onego dhi e piny kata gwenge kata counties magwa mane owacho ni nyocha BBI kadhi kata dine yiene BBI mondo dhi mbele kamoro de counties oyudo bilion 570 gi wiye koa e bilion 316 ochako wuoyo ahinya e weche mag riwo piny gi kelo kwe gi kaka sara ma Kenya ka oseyudo e yiero ka yiero chakre ga 92 higni mane mwatimo yiero to kwaneno chandruok ahinya neno 97 to gi 2002 actually 2002 mane onge koko atol but higni modongi osebedo gi tungni mage wacho ni timore nikech kaluwore gi ka bende winjruok ma wan go koro wach mar winjruok miwacho no abo duoge nikech kanyo wuoye malach kabisa kodhi tieko twak mare kendo penji in daktari Odote nikech no wacho ni kaluwore gi winjruok mano owinjrego gi Migosi Raila Odinga otemo wacho kata ni mano ne en achiel kuom agenda mare mar kelo lwasi maber mag siasa makelo kwe oluonge gi dholiech ni political stabilization matini ni kelo lwasi maber mar siasa kiwinje kako wuoyo e wachni owacho ni mae momiyo kata mana dongruok osebedo katimore ayo chako wacho gimoro nitie lal moro ma jokenya kaka jokenya wan go kalore gi tamruok mano tamruok gwedo kucha mar kalo wach mar BBI ni winjo ka jatelo temo wacha ng'oe wach mar lal ni kachiel koda BBI kotude gi weche mag kwe kata lwasi maber ma ithurka erokamano ahinya jo gik moko adek mokwongo kaka Migosi Mbadi owacho ambadwa kelo puoch gi pak ne jo Royal Media kuom yawonwa station manyien makawuono wadebedo kwawuoyo Ramogi radio kata gokinyi ane Ramogi but kawuono jo wa magonagi nyalo nenowa magi ng'eni Patiko Bath en Rabondo ng'eni koro ber kabisa Patiki wacha ni bondo ino to omiano mana bro duoko bang'e mano mokwongo to mar ariyo apani jatend piny owuoyo mang'eny kapano wuoyo mathis owuoyo mang'eny makata en ool anapani en gima onego bed ni wawuoye ngeche king'iyo gik ma Migosi Mbadi wacho gik monego bed ni owuoye but gi pacha apani nitie gik moko mabe jatelo wacho moko nego wach mar kwe apani ji onego ng'e wachno kwadoke kuma ne wantiere higa 2017 and Patrick maja biashara ma kawaida biro wacho ni nina wane kama Kenya ne ni matek to kwa ng'eyo kuma wantiere sani wach mar BBI ni e court ndio but kwa ng'eyo kuma wantiere kaka oganda apani wasewuok kama koro especially oganda wa maa kuma wawuoke ne ubedo kama koro king'iyo kineno Mbadi tene mana sama koro ji dhi ting'o kite kidhi Homa Bay kata dhi Siaya tineno wama kama jok ma ok yang'o jo Kenya ati sani koro kidhi e gwengo tinyalo neno ka ji winjo ka gima gichalo ng'o makata telo mabiro manyien nyaka ng'i nitoere kaka wanyalo gik mondo wabed jok moriwore moloyo kaka wariwore gi sani to ka medo soki mana kanyo nikech owacho gimoro ma nyaka mi waparo owacho ni kato bedo ni gigono nodhi kako dhi e doho no to wacho ni ne nitiere thuolo kata nafas maber mane wan go mar loko chike ma thurka mondo kel lwasi maber mano wacho no to kato bedo ni ok notimore kamano ni ok wanyal ringo wawe gino mak nikech koro ne watamore time ni pod en gima dhi luwa kata mana sirikal mabiro manyien nyaka yud yo manade manyalo tiyo kode ipan otemo nyiso jo Kenya nang'o sama koro wacho ni gini kata watamore kamano to en gima pod dhi medo chandowa en ang'o mane chando pach in kiparo apani gima medo chando pach jatend piny en gik moko ariyo e pacha mokwongo en ni kwaweyo wach mar loko chik mar BBI onego wapenje to BBI nobiro nang'o
BBI nobiro mar ji mondo riwre. To king'iyo kaka siasa madhi sani, siasa mar koko madhi kipe tabu en mane onego dhi nang'o, onego dhi mondo walok chike, pen chike, koso onego dhi mondo wamede ameda. To ji te otimore nade oyie. Koro ng'at mabiro manyien pod nyaka bi ng'in to ere kaka wanyalo medo pesa madhi e pinje mapiny. Mar ariyo, wadhi e yiero higa 2022 higa manyien. To kaka ji yierore, gimiluongo ni constituencies, pok watimore nade. Pend chik wacho ni onego waloke bang' higni 8 ka ng'eny to higni 12. Wadhi e yiero sani kok waloke. Ka yiero biro manyien motieko yiero ni dong' wach no wadhi chako. Wadhi chake to gima ne waweyo mok wawuoye. Pod ji biro chuno nyaka watim ang'o? Nyaka wawuoye. To kok wawuoye wach mar riwruok to tabu no pod biro bedo. Koro Uhuru wachonwa ni jothurwa ante awuok kadhi. To yiero modhiye manyien to gi bang' yiero no gik mane watamore tieko wacho. Ka yiero serumo pod wabiro watimo nade? Pod wabiro mana wacho. Ng'eche kok wariwore kaka jo Kenya to tabu ni pod biro mbele. Erokamano. Patrick, wach mar lwasi maberni jatend piny ogo e tach kabisa. To in ng'ama ong'e weche mag ohala, winjo weche kaka weche mag ohala timore e Thurka, gi tudruok mantie e kind ohala to gi koko kata sama tulo nitie e piny. In kaka ng'ama oseneno gini yiero mwasebedogo higni mang'eny, en ang'o ma ringe pachi sama iwinjo ka jatend piny wuoyo e wach mar tulo to wuoyo e wach mar ohala? Ing'eni gima osebedo ka timre yiero ka yiero, chakruok higa ma yiero nitie nyaka giko higa no ohala dok piny. Ji ong'eyo ni ji ok bi tiyo. Ndalogo ji be paro ni ang'o gik moko nyalo kethre. Koro miyo higa ma 2007 mane koko ni e piny kae, mano negi ji mang'eny kamano, ji pod paro wachno gima notimre kanyo. To jo ohala tinde ong'eyo ni e yiero ka yiero kuom higa achiel piny biro kwe. Ji biro go koko mang'eny to ji ok bi nyiewo gik moko. Koro biashara biro dok piny. To bang' dweche 6 kama to gik moko dok adoka kaka ne gin chon. To gima thago kae ni ka yiero achiel orumo ni to ji chako go koko gi yiero manyien. Koro miyo wach yiero ni tinde wang'iyo ni we mondo jogo ogwago koko mondi wanto wadhi nyime gi biashara. Ka chopo ndalo makoro ndalogi wadong' chien. Gitim yiero ta gidhi go nyime gitieki ta kendo wan wadok kanyo. Koro miyo kwang'iyo gik motimre kata gima jatend piny owacho kawuono gi gik moko kaka BBI ni en gima ne nyalo konyo piny. Ne oye ni gik mane nitie BBI kanyo ne nyalo konyo piny. Gima nothago gino en ni okele ndalo machiegni gi yiero. To kokele kanyo koro siasa donje kar ng'iyo gik maber kata gik marach manie BBI no. To kineno kuma BBI noae kama jariyo kang'o otimo handshake. Mano ni wacho ni dhawo mane wan go kuma ne wachiko no waweyo. Koro tudre ne dwaro mondo wang'i piny ni mondo piny odongi. To mano kane gichaka ni yudo ni piny ochako dongo. Biashara nochako biro maber. Nikech koro ji nong'eyo nang'o injo wadogie BBI no. Omiye nying moro, omiye gine moro to gik mane nitie iye kanyo te manyaka watim. To Migosi Mbadi donge dok e BBI kata ok dok kuro be bo malure gi ng'ama okawo telo e higa manyien? Ing'eyo jatend piny owacho ne wuoyo ne jowa moko kata jo Kenya moko manie agola moro. Gibedi agola no giwacho ni chike ma wan go sani ok nyal loki. Nyo ineno ka gi celebrate kendo gimiel ahinya kopo ka wach BBI ochungi. So jatend piny owacho akonego ni mano to bende ber. Lakini gima nyaka ung'e ni nitiere weche kata midhiero moko ma pod biro chunowa ni mondo nyaka mondo mi walosgi to nyaka walok chike. Achiel kuom gi en gima pane achiel kuom owacho onge. An ng'eny constituencies go ni mane pinje wa madiere kagi. And ng'e ni jatend piny owacho bende nyodwa no we jogegi ka weche gi ok okethore. So mano gima nyaka wadhi wadilgo. Mar ariyo ma bende nyaka wadhi wadilgo mano wacho en ni to
kabend sirikal ma wan go sani ni ma ka ng'ato oseyombo to en obedo jatend piny owacho to gi jalupne ka to yiero duol mare makonye tayo sirikal mare kogwelo ji koa oko kaeto orito piny bende en gima wadwaro kaeto ng'amo piem go mobed namba 2 mambas kamoro yombo kata gi kura 50,000 kende kamoro yombo kata gi kura 10,000 nikech yombo na gi kura achiel to en tije dok thurgi koro rito kendo bang'e gabich kore ka ochako oduogo opiem to en gi joma luwe to en gi joma luwe en nyaka gi jogene king'iyo kata od bura sani ibiro nwang'o ni kadinyo obed ni Raila Odinga ni e parliament ang'eyo ni an jatend kweth manok e od bura but kane en e parliament kamoro counties wa ni county ma Siaya koseyiero governor moro mowuok Rariedeu to governor no nyalo design ni en kura nyo yudo mana Rarieda gi Bondo kuro Rarieda gi Bonde ma dongruok dhiye to kamoro gem moro we oko kikawo pesa iketo kaka nyidwa ni wachako gimiluongo ni Ward Development Fund kata pesa ma dongruok mar ward ka ward bro chuno ni koro pesa no kere kadhi kuon mowinjore kere so nitie gik mang'eny manyo ber but ineno ka joma goyo wacho ni koro nus cabinet dhi wuok e bunge to dier mar wach migosi Mbadi donge en ni wan kamarach ahinya ka kora neno kaka sani nyaka nyocha ne mosruok notimore ka kuom ranyisi waneno ka nitiere dongruok mopogore opogore mosedhi thurwa kaluo kucha chande machon ok ne timrega ni koro chal ka gima king'iye to picha manyisore en ni e Kenya kaeri nyaka ibed mana machiegni gi sirikal mondo koro kiyud gimoro koa e sirikal ni kapo ni un gi siasa moro ma opogore gi sirikal kaka wasebedo ga higni mang'eny ma wan gi duonde mapingo sirikal mane nitie tiyudo ka koro dongruok ng'ikore onge ng'ama ikelo kuro mano en Kenya machal nadi ma wantie machuno mana ni nyaka ibed kuma sirikal nitie kata obedo ni kata sani koro wan gi telo mag gwenge miluongo ni devolution jo ikete onge ng'ama nyalo kete maber molo kaka ikete and iwuoyo gi ng'ama asebedo e bunge higa 2007 tarik 15 dwe mar achiel nyaka sani abede Grand Coalition Government mane otelne gi Kibaki gi Raila abede sirikal manyoro mane aluonga ga ni Jubilee One mane otelne gi Uhuru Kenyatta gi jalupne Ruto then gima sani mabende pod en mar Jubilee but Jubilee mar ariyo bang' ka ji omosore en adieri ni ka ok in e sirikal to dege timo en yo koningo wapog ji e yore mag dongruok kaluwore gi kaka gigoyo kura nikech goyo mbulu en ratiro mar ng'ato kosego kura oningo ing'e ni kod telo ne Kenya mangima en adieri ni sani nyaka nyo mosruok timre dongruok mang'eny odhi thurwa dongruok manyo oningo bed ni osedhi jo okadwa gine ne the details but kidhi kare mane constituency ne nitie ndara madino losi mutieki last term nochung an sani kor kilose and otimore kamano kuon mang'eny gima miya mor ni sani e sirikal ma sani ni taneno ka dongruok gi nitiere kuonde in fact sama ne ichiwo tenda mar ndara mar constituency na nochiw gimachielo bende Matungulu Lower Eastern machielo chako chiw Bomet constituency ma Chepalungu nochiw gi together kamano e kaka dongruok nyalo timore jo Ageyo then Kenya nyalo gato an jibro nyalo weyo wach mar ni ja thurwa kata kabenda e manyaka bedi obede ker mar Kenya e kadwa yudo dongruok ji koro bro manyo jatelo manyalo miyo wabed gi uchumi madongo jatelo manyalo miyo wabed gi sirikal mamoro jopiny koro ji ok bi ng'eyo kabila ma ng'ato ae Dr. Odote wach ni en wach ma chando ji mang'eny kuma Kenya dhiye bang' yiero mabiro kalore gi weche miwacho ni pod wantiere go jatend piny kaka ne wuoyo ne en gi luoro kendo apani kata migosi Mbadi be wach ne chal ka gima en gi luoro ni mbele kucha kamoro ok nyal dhi maber en wach manadi madibed ni e Kenya kaeri koro gik matimore ni mana lwet jo siasa kende nikech wacho ni ka yiero kotimore maber kalure gi ng'amo ka otelo gik machal kamano ere kaka dwa ben ni wadak kama jo siasa ma nyiso gik mwatimo tete winjo kiwacho ni
tabu ma wan go gin jomoko ma itemo wacho ni jok ma jalo John gi iwacho joma chal kod kamoro mana kae mo mi iwacho ni joma Mbadi gi apane mokwongo isiki luonga mane daktari to jok moko kunyisa ni Patrick gini biro woni korgi kende mantie professor ing'eni gemo beti ne nitie professor chakre gine de koro kiki chake wach kamano nono to Patrick biro woni gin kendgi but kiwacho madieri koro mano mar ariyo ne nitie mar bondo kendo koro nitie mar professor to mati ng'eni koro riwi apane jo tabu ma wan godo e Kenya ka kwa wacha dieri en ni wasebedo kwa temo gigewa mang'eny kagima gik moko te en mana siasa. Ndio jo siasa nigi tich ma muhimu but waketogi magi gin gi power molo kata raia ma kawaida. Andapa ni tabu no achiel kuom gen kaka wan kaka jo raia onego bende waneno ni wan gi teko an teko no wakao but kwa dhiye yiero manyien gimomiyo luoro nitiere en mana gimoro achiel anen gima Patrick mano wacho wanyalo timo gik moko mang'eny mabeyo to ka yiero okodhi maber ando kodhi maber ok nyiso ni ng'at midwaro emoyier to kaka watime kok watime makwe obede ma ji owinjore ni gino dhi maber to ber mo osebedo godo hig mang'eny timore nade kethore andapa ni higni 2007 2017 osenyiso wa kaka tabu no nitiere and kwadoke gima John wacho mar nitiere kuonde moko madongruok ok osebedo kadhiye gi pacha mana achiel kuom gik mane BBI ne temo wacho kana giwacho ni concept mar kia winner take all en ng'ama kot bedo jatelo to gik moko te otimo ang'owa dhi mana korgi chalo ka gima ka itedo to mi sekreto miyo nyithindo chiemo mondo pogi to ng'ama miyo cha en koro wacho ni ma chiembo mara kendo komi ang'o komi jok modong onego wagike kama kopo ni nitiere gik mipogo ji tipogo ji te makata yama na mbeta to imbe yudo wang'ayo kata yama na Turkana to imbe yudo mana wang'ayo emomiyo jo Kenya osebedo kayo ka wasegika kama inyalo pogi andapa ni makosa ma sirikal ni osebedo katimo nyaka ker en ni higni 9 magisebede kane chak pogo gik moko to ok nopoge yo motimo nade yo modhi maber kidhi kin ng'at mawuok sani ng'at mawuok kaka Homa Bay kuma wuok gi John to kidhi e wang'ayo ma Homa Bay to ng'eny yore ma Homa Bay ng'eny gi okos losi nyaka higni mokalo mogik to kidhi kama chiegni kodo makisi mosiepe wabe wuoke to ne kata yo madhi aora ikuri kat aora otimore nade olosi michako penjori to jogi gichulo osuru mang'eny moingowa to king'iyo tene ok gichulo osuru gichiegni ng'owa gichiegni gi sirikal erokamano dwani mondo wakaw yweyo moro matin ma en chenro mar duol ma wuok ni e TV ni manyien mar Ramogi TV ma dala mar Buore Nairobi ka to gi tunge piny mopogore opogore wayweyo mana matin to waduogo sani mondo koro watiek wachni. Tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 mar otieno. Mayo! Ng'ama makoro ano kidwa winje idok ni Brian. Yani kora gol pesa tanga wisi kajo. Ne iwinjo kaponi gibo keli ka en kwayo pesa owadalwa. Konya jogo maka. Mamero mjo huyu. Hapana. Mandi chuo kendi ma ok nyakendi ok kelo dhoki gini apar gi wiyo sakali kuode wiji. Ang'o madhi mbele ka? Just what you see is what you see again. Ramogi TV yudore e ADNL, Signet, Citizen Digital, View Sasa, YouTube kod kuonde tudruok mamoko mag lony manyasani. Erokamano. Mor e kado bedo mang'eny moloyo. Esotas. Ibiro nyiero mapiwang' chwer. Yud mor ka ineno tich tekta kod videos mamoko e dhok mahero mar dholuo. Pod rita ang'o omera. Kipje. Kabidhiene mwaluarie. Insist donja. Donj mana View Sasa sani.
Mana kamano nyako Ramogi Juang, erokamano kuom kete mana kae wang' jowi ni manyien mar Ramogi TV. Wan kod twak kae rimu poto, twak ma ogo tach twak ma kawuono ne wan go mar jatend piny Migosi Uhuru Kenyatta kowuoyo e od bura kendo wuoyo chal mar piny mar Kenya. Patrick, abiro kuomi nikech ing'eyo weche mag ohala kendo apani king'iyo thura kucha chande Mbadi John wacho ni gik moko oselokore. In king'iyo kaluo kucha chande ineno ni lwasi maber mar siasa ma jatend piny ne wuoye chande osekonyowa e yore machal nade minyalo neno kaluo kucha mi wachna adier ka lwasi mar siasa ber to kamae kaka piny nyalo bet. Gik mosetimre kaka ne gikelo gwenge counties. Noket ni county nigi budget motiyogo. National government nigi budget motiyogo. To MCAs mane county nimiyo pesa kanyo mondo to gine magi koro giwacho ni pesa ni otigo kamae. Koro yore motim dala kono ng'eny gi oa e budget ma county. Yore matindo go. Yore madongo ema koro national government kao. Koro gimi wacho ni onego med county pesa mano gima duong'. Ket koro county nyalo kao tijno to giloso. Kar bedo ni serikal ma central ema wacho gino ni jo siasa ema wacho ni pesa dhi kama. Kokete county mano koro en tijwa wan wewegi. Ok en tich mowuok ni nyaka wadhi wadwar ni kia jatelo makama gi jatelo makama. Egin tero gik moko e gwenge kamano onego bed ni en gima waluwo matek. To gima nitie e chik mane gidwa kelo ni en ni idwa medo pesa e county. Koro mi ok waluw jo siasa en e county wa. Koro wagore wawegi county. Ka yotere mier makocha chaka kar kilo kae mano koro wagore wawegi. Koro en gima timre e dala wa kanyo. Koro gima ber en ni sani kaka piny dhi kakota kel county no wamake matek. Kik wang'i serikal maduong', wang'i serikal ma county mondo ema opog pesa maber. Mano gik maparo ni kaka jo ohala wang'i counties te e ginene e pinyni. Kata kidhi Mandera, idhi ginene, idhi Isiolo giri kocha. Kono be yore losi. Korwa kocha be yore losi. Kidhi kuonde machalo Taita Taveta, ta ichiko yo ma Lamu giri kuro, yore los kuonde go te. Ok en ni serikal ma ginene central government ema tiyo gi gino. Mano counties moket sani. Omiyo gima tim en ni mondo wachak jiro county waket maber. Eka dongruok obedie. To gi jo siasa gima gitim gichak wacho ni mondo kel pesa mang'eny e county. Nikech kata dinebe ni en central government to kel ni jo ministries e county kuondego pesa go ne lalga. To sani kelo timiyo your county tingeno okel no pesa makama. To MCA mang'iyo ni to magi oket ka to koro jo county executive ema koro aluwo to ng'ano matiyo tijno ka gimoro kethre ok abiluwe Nairobi kae. Aluwe mna machiegni kanyo. Te gin sani yudo ka dongruok timre kuro. Ok en wach siasa, paro ni en kaka nopog piny. To gine neno giko. To higni adek mokalo nitie joma kang'iyo kaka gik moko timore to biro wacho ni thurwa kaluo kuchacha nitie gik moko mosetimore ma kamoro din ok otim. Nitie osiep John Mbadi moro mane nyisa ni tinde kata ka jatend migawo moro gone simu kamari to mako piyo to ni chon ni kane dhi tipi wacho ni pang line kanyo to nyalo pango line nyaka odhiambo to ng'ama loso kodi be onge. Iparo ni bende kaka jo kaluo kata niko nagi bende wase tiyo gi thuolo moyudore kaluwore gi lokruok mosebede mar lwasi mar siasa makoro miyo tije moko mane tek nyalo bedo ka yotie matin. Thuolo mag timo ohala kuom ranyisi mane tek bedo ka koro yotie moloyo chon chien kacha chande. Biparo ni wasetiyo gi thuolo no maber e yo manyalo konyowa e yore mag yuto e thurwa kuchacha. Ing'eni tiyo gik momiyowa gi dwaro ji ochak paro matek ni ang'o mwanyalo timo
thurwa kae. Wan gi gik mang'eny mwanyalo timo to pok wachako. Factories adi maseloso thuro kucha ok ng'eny. To king'iyo kuonde machalo Kitui Giri kia kure giketo mang'eny moko magine makawo machungwa to golo pi machungwa kanyo kata ginende gi mawembe gitimo mago kanyo te. To ineno nyocha nene gazeti nigi ginene county okawo mtokni moko maginene makawo dhok to tero KMC. Korwa kocha wasechako ang'o? Wan go wigi ema nyaka wachak paro niti ang'o manyalo chako timo dalawa kanyo manyalo kelo dongruok moloka ka wantie sani ni. To mane gima thagwa kono. Infrastructure wan go. Gik mantie koni gite tinde wan go. Tang'o momiyo pok wadongo. En wan wawegi. Kik wang'i serikal. Serikal osomiwa gik magine. Nyocha gitieko kelo stima maber. Osebedo ka nitie thagruok moro gine lesos kae. Sani stima madhi korwa kocha koro ber. Koro kik wach ni stima onge kiang'o ni onge gigo to tentie. So migosi Mbadi Patrick wacho kani inyalo tero dhiang' pi to kinya chune mar mo. No ing'enti weche ariyo ma apani waweka ma onego watiel kabisa. Achiel Patrick kelo to achiel bi kelo. Nitiere hawe moro mosebedo nwa nyaka nyowa mosre gi jatend piny owacho ni sani koro inyalo dew thurwa kocha kaluwore gi budget man malo ka. Gi awe marach ma wan go en ni ng'eni mosruokni bobiro to covid bochako biro kae to gope be nyo sirikal osebedo go mang'eny ma wan gi gima kisungu luongo na very limited or constricted financial fiscal space. Pesa kuro tin. Mana to kisungu maduong' yawa. Kuro adwa dwoko. Pesa ma koro sirikal odongo kosechulo gope gi mshahara mag jo tich piny owacho tin mar timo dongruok. But kata gi pesa matin no adwa na nyisi jo ni kiweyo kata go sim 2019 nyaka sani onge budget moselosi ma ok oluonga State House mabedi as minority leader. Gima nok nyal timore 2013 nyaka 2018. Nina views sasa kaka giwacho. Sani inwang'o ni inyalo nong'o ni anyalo bedo piny gi jatelo mara mar party to wawinjore ni kaluwore gi budget ma wang'ni dhi utema ne gima kama odonji kanyo. To kinwang'o pek moro tabiro wuoyo gi jatend piny owacho. And timore. And you can see ni king'iyo kata yo ma Kisumu madhi Moroni, ni Mamboleo Moroni Road ma onego kaw bilion 5. Yorno oket ne budget tich ne koro dhi mbele. King'iyo wach ma port ma Kisumu dinewe bedo mosruok. I'm sure ni gima waneno Kisumu cha de ok waneno. King'iyo kata na pesa manyocho kony go county government of Kisumu gero go stadium mo national government ok dotimore serikal manyocha wan go chien kucha. King'iyo yo ma Mbita maluwo constituency 74 kilometers gi rate masane time gi pesa ma serikal oketi mano gima dinwa leka to gima moko. But gima Patrick wacho mabende kikwa waleo ma ok wasero motegno kabisa en ni nitie ohala mane wayudo Kenya ka jite ni serikal mar gwenge no biro nwa kane waloko chike. Serikal mar gwenge ni ng'ato ka ng'ato koro nigi pesa ne. Gweng ka gweng koro nigi pesa ne. Kiwango ema koro pod opogore ni pod otin koso romo. Koro kata kwa goli 15 kwa teri 35 to ningo wapenjre ni ta 15 ni ka jo Kitui tero chako loso wuoch gi gik machalo kamago thurgi kocha to kendo gi ng'iyo mtokni magitero go dhogegi e slaughter houses koro ng'ado negi cost to joma kweni bende timo gik ma lich magitimo mi winjo ka kata jatend piny owacho chiwo example and chiwo mana gi Kitui to chako chiwo mana gi Makweli. It was very interesting. Then Kakamega gero factory mar rego rech to nam iseneno Kakamega jo onge nam Kakamega nam mana ne Busia, Siaya, Kisumu, Homa Bay gi Migori. In fact Homa Bay ma ema golo rech mang'eny mogik e Kenya ka, especially Lake Victoria. To rech wuok Homa Bay to idhi reg Kakamega. Achiel odhi ndiko jo Kakamega, ariyo odhi gero uchumi mar Kakamega.
Mano nyisi ang'o ni nyaka wabed koro jotendwa wawegi, an achiel kuomgi, nyaka koro wabed joma neno mbele kaeto ng'iyo ni to gi pesa mabiro nwagi ere kaka dwa kelnego jothurwa konyruok, nikech tich onge nyaka wan ma koro walos tije ne jothurwa. Ibro an kaka jaod bura ka dhi dala tinwang'o vijende kaka sani ma koro ni kawo jolweny, vijende mabiro dala na madwaro tij lweny, vijende madwaro tij polis, and lweny no kata ka konyo nyathi to mana nyathi achiel kata ariyo. In fact pok ayude chance molo adek e higa. Koro nyithindo adek emedwa konyo to nyithindo to biro ni madhi 1000 e bathe. So nyaka mi nyithi jowa tije through pesa mabiro e counties gi. King'iyo Homa Bay County wanyalo regore, an lo nitie Suba South constituency kama ae nitiere acres 500 manoningo gerie government institution district headquarter ena kanyo. King'iyo Rangwe kama Odote ae, king'iyo Mananas mawuok kacha, onge value addition. Ni winjo ka jatend piny wacho ni bech mangos owuok $5 nyaka $15 nikech koro irege kanyo, idiye kanyo. Kidhi Kabondo rabuon mantie, kidhi Karachuonyo gi Kanyada nitiere cotton, and mana wuoyo mane Homa Bay County, counties wagite nigi potentials mana mado chalo gi mawuoyo. So an bende adwa jiwo mana gima Patrick wacho ni nyaka koro wan bende walok pachwa, wang'en to pesa mabiro nwagi ere kaka dwa kelnego jowa konyo. Erokamano nikech wachiegni mana lung'e to kech mara ni wacho ni tin to mit to professor koro be mondo awach aluongi maber kaka onego be nachako. Koro professor Odoti Odoti to dira go ni rabondo wadige moneno to koneno. Mondo ne to wadige moneno. Ng'ato ok ne mare. Koro nitie wach moro mawachre ka eri mapani ber kama koro wacho moko madwa tieke chenro ni nyaka wawache maber ni to ikonyo wanadi ka koro wach mar devolution ni kata kiwinjo ka jatend piny bende wuoyo ni achiel kuom lal ma wabedogo e wach mar BBI ni en ni dine wayudo pesa mang'eny. BBI owacho ni dine otero bilion chiegni 500 e counties kucha chande kipimo gi bilion 300 gi dire mantie sani. Ang'o bed nade ni wawacho wach pesa mang'eny madhi e county to kata mana ma wayudo sani gik ma kamoro timre kuonde mopogore opogore ok wane thurwa kucha chande. To sani koro wan gi higni chiegni 8 mar devolution nyaka ne kel tend gwenge ni thurwa kucha chande. Ang'o marach? Gik moko marach ng'eny, and sama wabiro ka nyiso migosi Mbadi ning'ene wan kaka joma bei wasalal higni 8. Koro ka winjo ka Patrick wacho ning'ene gwenge gik mag gwenge timore maber, acha matimore maber nyaka bed Siaya. Homa Bay wapod nitie gi tabu to gik moko adek kapani mantie tabu. Mokwongo andabiro wacho ka jo nitie ka, mokwongo kaka party ma korwa nyaka wachak ng'iyo ni gima wadwa dich godo en dongruok mar korwa. Koro ng'ata madwa yudo nafas mar telo kochakore party nyaka bed ng'at motemore nade, ng'at modich gi dongo. Ngeche koponi wabedo gi tabu ma John wacho moneno pinywa to ng'at machielo to time Turkana to ng'ano be ae party gi, ng'at machielo to time Kakamega to ae party gi, nyaka wachak penjore kaka oganda. Ning'eni ka un oganda moko osebede sirikal to kama rumo kelnu be nitie chandruok, party ma jogo wuoke nyaka tim ang'o, nyaka chak bedo makeny gi jogo. Mano mokwongo. Mar ariyo, wan kaka jo oganda ma Luo gima nyaka wachak ng'iyo ni siasa ber to siasa kende ok tim ang'o, ok cham. Gimichamo en tich matek. Koro nyaka wachak ng'iyore ni to ere kaka wambe wanyalo tiyo, to watiyo nyaka gik madhi ma sirkal jowa kinyiso kata ni ng'eni nitie pesa mano biro idwa ni jochago ohala to pesa no ok timere nade, ok miye ji pesa no onge, pesa ne miye ji. So nyaka wachak ng'iyo ni nafas mantiere mar ohala watimo ang'o, wabede gik moko matimore wang'iyo. Kidhi e kuonde modongo miwinjo kikwanogo, winjo ka ji wang' gi lit maka gineno ka Mbadi tiyo gi moro marach, kiny gisego e koko, kiny gisewacho ni gino ok tim kama, ka giseyudo nafas to kiny gidhiye. Wan jokorwa samoro kata nitie nafas mar timo gik moko to ng'enywa wadwaro mana gik mitimo ang'o, gik midhawe, gik midwa timo koda timo na koda timo. Koro gima nyaka wachak timo gi pacha, nyaka wachak lokore to wang'eni ka gik moko timore to wabedie, to gima biro makonyowa wabedgo makiny kabisa, especially mag devolution. Wadhi e yiero higa manyien, wachak ng'iyo ni to jok madhi e yiero gin jok machalo nade. Mogik wan gi in ma wan jo
gweng' ma kuro to wabedo Nairobi ka, nyaka wachak ng'iyo gima timore dalawa. Ng'enyne wang'iyo mana gik matimore Nairobi, to ka gik moko kethore dala, wacho ni wan dalano kwatimo ang'owa, ok wadhiye, dalano margi. To kiny ka onge pi, kiny ka onge osiptal, sani kituo kaunti wa ma Homa Bay, to nyaka jo Kisii madhi riembi, or nyaka Nyang' Nyong'e madhi yieni donji. Ngeche kuonde ariyogo kende minya yudo ang'owa, eminya yudo thieth madhi kare. To nyaka mana ka wachako ng'iyo ni gini ok chak timore kendo, koka pinywa biro lokore. Awacho mogik to wawach mogik. Ngeche ipenjo wani ipenjo wani gini igni adek wasetimo ang'o. John, nyaka wang'e ni jok moko osebedo gi higni 57, wan wasebedo gi higni 3 kende. Koro kik wachak wayie kaka oganda ni wan wadok kama tichwa en mana go koko kende. Nyaka wachak ng'iyo ni sirikal be marwa, sirikal moro amora mobiro. Koro wachak ng'iyo kaka wanyalo bedo gi machiegni gi sirikal mondo wan bende ber ma sirikal biro timore nade obi karwa. Magi kupano ne gwatin. Koro jomadongo wadwaro ni mondo watiek wachni nikech aneno ka kinde bende osemawa wang'wa. Koro adwaro ni mondo ng'ato ka ng'ato kuomu mana machuo kende mondo miwa wach mogik. Koro nyikwa Ramogi Ajwang' winji kamoro amora ma gintie Kenya kaeri to gitung' pinje. Migosi Mbadi achako kodi. En wach mane midwa wego jothurwa to kete mana machuo? Atoto anyalo mana wacho ne jothurwa ni dongruok mar gweng' oriwo ji te, ok en jotelo kendwa. Ochakore kuom jotelo ema tege, but jopiny bende nyaka ng'e ni gin gi responsibility. Nitie kama gimako. To mopogore gi mano bende awacho nyaka wati matek ahinya, mana kaka wadwa Professor Doto wacho ni sirikal waloso. Koro nyaka wang'e yo mwadonjogo e sirikal motegno. Sani to aneno ka koro party mar ODM wadhi bedo gi candidate ma paro ni achiel kuom candidates ariyo ma motegno ahinya e Kenya ka. Nyaka wane kaka watemo matek mondo donjo. Koro miyowa gima pok owinjo to ber. Ma tarik 10 go wabro dhi lando, but ang'eyo ni wadhi bedo gi candidate mogik. To sirikal mar gwenge kik wawe chien. Kata ka watemo ng'iyo wach sirikal mamalo, to nyaka wang'e to ng'agi ni mwadhi miyo tich e sirikal mar gwenge. Erokamano. Ang'e kumilaro koro ka wamiyi thuolo sani nyaka saa 3 podi bobedo kiloso. Erokamano. Prof, wach mari mogik. Mara mogik, apani un jo lende mwacho ni kete mana kanyo. Apani wan kaka oganda wakete uru mana kanyo. Gik mosebedo kwa timo higni 3 ma ji oseng'eno ni tich matek to gi tich mapile ema biro konyowa, ema nyaka wamed rido. Mano kwa medo tich matek gi tich mapile to dal gweng'wa biro lokore. Erokamano ahinya. Koro mondo atiek kodi, in e johala iwacho ni johala mang'ula. Aka Professor Eno. Jogweng' nyaka bed jok ma dwaro tich. Ok ni gidhi ir josiasa ni konywa. Gik tich wan go dala kanyo te, lo wan go, pi wan go, gigo te. Omiyo kodhi to chak tiyo kanyo. To gimodong' madwa wacho mogik, kuwinjo josiasa wacho ni biuru mondo anyisu gima abro kelonu, lokuru gino, luonguru josiasa mondo ubed gi piny, mondo unyisgi ni ma e gima dwaro. Ma e gima wan kaka jopiny ka wadwaro mondo kelnwa dongruok kama wantiere. Walok parowa mondo kik wadhi ni josiasa oluongowa, waluongi kuma wadwaro gie. Kwachako kamano, higni 10 wabiro bedo dongo. Erokamano nyakwa Ramogi Ajwang' kuom bet kodwa e kinde ma wasebedo kwa twak kaeri weche mopogore opogore mag dongruok mag oganda, nikech Ramogi TV kaeri wawacho ni mbaka emigero go piny. Omiyo kisebedo kodwa ka to wagoni erokamano, to med mana kete ka nikech pod wan gi chenro mopogore opogore e wang' jowini manyien manyo yang mana yang mana nyoro tarik 29 kaeri, kendo wageno ni medo bed kodwa kwa puonjre kendo kwa lalore weche mopogore opogore kaka joka ng'ato. Erokamano. Nyinga an Ageyo.
Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Bende itiere gi penjo madiher penjo laktar? Bedi her ng'eyo mathoth kotenore kod weche mag ngima kod thieth? Sani koro penj laktar nika. Tudri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mar odhiambo, odiechieng' kodiechieng' e chenro makende mar penj laktar. Kama wawacho ni ngima en mwandu. Ramogi TV yudore e ADNL, Signet, Citizen Digital, View Sasa, YouTube kod kuonde tudruok mamoko mag lony manyasani. Mbak ndalo, wuok tich nyaka tich abich, saa 8 mar odiechieng'. Nyakora mbuga juang. Chenro manyien kendo maliet ochopo. Wakuodho weche, ngolo maliet, kod mbaka mag puonj kowuok e counties duto.